Sani ogandawa king'iyo kaluo sani koth chwe. Ting'iyo ka jomoko naneno ng'ato kogoyo simu to wacho ni nitiere koth ma sani goyo kata cham e puothe. Ere kaka oganda nyalo ng'eyo gima owinjo bed ni gitimo seche ma bende koro koth chwe kamae? Dibed ni gichako puro kendo koso gigol mana e puothego mondi gikuong girit ndalo mipure mapile nikech pile kaluwore gi lokruok mar chal kor lwasi kata climate change iyudo ka sani koth chwe to Januari kama pile iyudo ga ka liet ng'eny kendo chieng' rieny. Ere kaka owinjo bed ni oganda wa ng'iyo gima owinjo bed ni gitimo seche ma kamagi? Mano penjo penjo maber kabisa nikop mano e gima chando joma ng'eny. Ni mokwongo kaka ipuro ema chak, ochakre kanyo ero. Koro nitie kaka ilando ga ni koth biro chwe ma joka meteorology lando ga ni koth biro chwe marom kamae. Mano mokwongo. Mar ariyo, joma chiwo kony kuom kipuro to pi odhi gi cham mipidho matiyo gitiyo giloso kamano ero nyaka mtokni nyaka ang'owa ka ng'ato tuomo to gikonyo kuom yore makamago. Gibe ging'e kuma koth bire. To gima timre en ni jopur matindo pok gichako rango. Girango puothe madongo. Koro puothe matindo akwano puodho manie eka 2 kadok chien. Eka 2.5 kadok chien. Mokadho kanyo tiyudo ka gin gi gik mang'eny matimre makonyogi. Koro joma sani koth chwe go eko ibiro yudo ni ochuno ni nyaka ochak pur. To ok onyal chako pur nikop gik manyalo konye pur nengo gi tek. Koro mano e kama winjruok dwarore ni ji olos riwruok ma watimo ang'owa mamiyo nengo gik moko dok piny. To riwruok no ero chakre kuom joma kano omenda gi ema onego owuo gi ji mondo uriwru. Ulos riwruok kaka cooperative gi eki. To kirango maber yo Migori sani gitimo maber kabisa. Migori County nikop gipidho oganda, gipidho gin gi cooperative mapidho oganda, gin gi cooperative mapidho soya bean kuno ma gikowo ne ji. To koro kar kowe ne ji to onego bed ni lose kanyo ero mondo olos chiemb dhok gi chiemb gwen gang'owa kamano kamano. Koro gima da kwayo ni sani eri onego wachak somo wach koth kaka dhi. Ka wasesomo wach koth to nitie kodhi mipidho ndalo ma piny otuo, nitie kodhi mipidho ndalo ma pi ng'eny, nitie kodhi mipidho ndalo ma piny otimo koyo. Koro mano e chandruok ma ji nigo. To en chandruok maduong' kabisa. To wanyalo tieko chandruok ni nade? Chandruok no inyalo tieke ka ji orango nyime. Itimo ipango tich kirango nyime nang'o mabiro dwe mar 8. Nyime ok irange kawuono, ok itime kawuono. Koro kirango joma puro sani nochako tiyo tijno dwe mokadho. Koro nitie kumoro Kenya kae kirango joma pidho rabuon kata joma pidho ngano gi eki, joma pidho gik mopogre go. Iyudo ka gin sani eri gisechako keto gik midhi timie puodho, gisechako timo ang'o to gibiro pidho gi dwe mar 6 kata dwe mar 8. Koro nyaka ichak chon. An achiel kuom penjo ma bende chando oganda en ni kaluwore gi lokruok chal